pacha aneno ni issues mag GBV mamedore setting mar marriage kata gi jomoko kar osiep. Gima nyalo wacho kaka neno kaka jago sim gi jaki kako wuoyo gigi te menyo mana nyiri te gi joma min. Gima timore ni an gi pacha neno ka ng'ato poko amua ni idhi keny idhi dak gi wadu ber ka ji timo ile deep counseling sessions. Ang'o midwaro, ang'o materi momiyo nyaka idag gi jalni, tang'o momiyo ineno ka benefit mari, ang'o mikelo mabiro miyo usiano mari gi jalni biro bed through. Mondo pia gik issues moko matokelezea kaka mag wach nitie marriage ka nitie nyaka rape, ng'ato nyalo repi. Iyudo ni ng'ama miyo repo chuore ama chuore repo ng'ama miyo, concept mar ok otiyo. Koro dwarore ni non matutu by the time I make a step na wacho ni kura dhi dak gi jalni. Gimoro pia matimore informal settlement matimore ni gi story mamedo issues mag GBV medore. Nyithindo manyiri dhi keny kapod gitindo. Iyudo ka ng'ato ochwanyore onyuolo nyathi e odgi. Wan gi chikewa mar joluo ok anyal dak gi, iyudo ka janyuol wacho ni ok anyal dak gi mon adi ariyo e ot. Koro iyudo ka nyathi manyako ni wuok korgi odhi dak gi wuoyino. Kuma gidhie gin ji ariyo ni gite gikia gima gichako. Onge ng'ama nigi information full ni gima wachako ni en gima chal kama. Koro pia parents oromo ni take time kiyudo ni nyathini maybe chunyore onyuol. Ok en another way mar push nyathini donje marriage at a very tender age. Oparo na ngero moro mar dholuo dak law wach Jackie. Ang'ini biro bedo kileronwa dak law